Bengi mar Equity Group Holdings oyudo ohala mabup e thuolo mar dweche auchiel nyaka chop dwe mar ochiko higani. Ohala makamano medore gi 32% kendo chwalo bengi no nyaka e ohala mar Sh54.1B bang' ka oseng'ado osuru. E pacho ka bengi mar Equity oyudo ohala mar 51% bang' osuru kendo chwalo gi nyaka e yuto maromo Sh31.1 mano ka owuok e Sh20.6 mane kambi no oloso e pacho ka e kinde mokalo. Bengi no bende omedo timo maber e pinje kaka DRC kod Rwanda. Yuto go owuok e nyinyo mag hola, yuto mawuok e omenda ma ji kane bengi e kind yuto mamoko. Bengi no ma otelne gi jatatije mare Laktar James Mwangi bende omedo jiwo chenro mage mag siro ohelni matindo. Kanono yango ni chakre dwe mar achiel nyaka dwe mar abiriyo higani, 45% mar Sh201 osechwal ne ohelni matindo. 5.4 bilion. Mano king'iyo gi higa mokadho kama ne wawuoke ne waloso mana Sh40 bilion kende. Mano nikech kaka members wa usebedo kuchung' kodwa to wagonu erokamano kendo maduong'. Kuonde muchung' kodwa en ohala matindo tindo miluongo ni SME. Ohala matindo tindo ne jowa particularly gin ohala kaka jolupo, jopur, kendo mon gi nyiri. Kendo wamor kabisa nikech wakonyo ji mohala matindo tindo. E mwaka ni kende, Equity oseland gi Kenya Bankers Association kaka bank mokwongo makonyo joma ohala matindo tindo. Nikech wase loso loan ne ohala matindo tindo goma oromo gi Sh90 bilion kende.